Erokamano Nyakwaramogi, tarik 20 dwe mar 11 higa 2025, odiechieng'no ma jo Kenya duto rito gi liyo mar winjo twak ma jatend piny William Ruto madhi twak e od bura e wi chal mar piny Kenya. Magi to gi mamoko waiko ni weche manyien mag migago, to mokwongo thuond weche. Igani wa expect ni wawinj nego mar chiemo bendo se dok piny, to kapok odok piny shida en mane? Daher mondo Ker William Ruto owuoye e wach mar thieth. Ikruok oketi makare e yo mochomo od bura motelo ne twak ma jatend piny William Ruto modhi yango godo chal mar piny Kenya. En ang'o ma jopiny diher winjo? We have 10 pellets containing our ballot papers for the by-elections. Duol mar yiero kod kio IBC orwake pacho ka otese ma idhi ti godo e yiero madundo mochan tarik 27 dweni. Director mar weche manyien e kambi Royal Media Services Linus Kaikai obedo achiel kuom okinde mosidhi ayanga kawuono. Arwakini machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto dhi chiwo twak mar yango chal mar piny Kenya kod okenge ma sirikal osegoyo e chopo singo mage kod dwaro mag jopiny. Twak ma kama idhi time od bura mamalo kochakore saa 8:30 kendo idhi nywandi jo od bura mamalo kod mago mag Senate. Watudre ne achiel kachiel gi jafwambo marwa Chris Owino mantiere od bura mamalo mondo miwa ler. Chris, inyalo nyisowa ni to weche chal nade nyaka sani kapo ni jo od bura osechako donjo, to gin jotelo mage madongo ma kamoro osedonjo mar winjo twak mar jatend piny? Erokamano Milton Jaka Black. Seche gi chenro duto mag twak moyedhi mar jatend piny usechopo okang' mogik ka ikruok duto oserumo. Arita mar kwe oridi moloyo oko kaachiel kod ei od bura. Kinde ma jo od bura dhi nyime kod donjo mar winjo twak ma ibiro chiwo negi achiel kachiel kod jatend piny William Ruto kaluwore kod pen chik madwaro jatend piny nyaka twak kod od bura kata twak kod jo Kenya kokalo e od bura dichiel e higa. Koro odiochieng' ma kawuono jatend piny twak ma kamae mulo weche mag chal mar piny Kenya, e weche mag telo, e weche mag uchumi, e weche mag arita kaachiel kod sekta mopogore opogore mag sirikal. Jatend piny geno mar jopiny en ni odhi twak e wi weche mag somo pacho kae. Waseneno ka higani jopuonj mag JSS osebedo ka timo ng'anyo ka gidwaro mondo ndikgi e yo mongirore. Jopuonj mag mbalariany kata lecturers bende osebedo ka nie ng'anyo ka giwacho ni winjruok mane giketo e kogi kod sirikal pok oket e tim. Lakteche bende osebedo ka timo ng'anyo mopogore opogore. En mana ywak e wi chal marach mar uchumi. Mopogore kod mano bende ng'ur bende osebeti e wi okuma manyien mar thieth mar SHA mane jatend piny William Ruto osingo ni dhi neno ni jopiny ma ochando, jogo ma ok nyal chulo chenro mag thieth, piny owacho miyogi chudo maonge, miyogi thieth maonge chudo. Kata kamano wach ma kamae pod en mana lek nikech nitiere jopiny ma pod kalo e midiro seche mag dhio osuptende ma pacho kae mar yudo thieth. Kopogore kod midhiero mokwako sekta mar thieth, bende wan kod sekta mar pur. Nitiere singo metwak mokalo jatend piny William Ruto ne ochiwo ne od bura kane osingo mar chiero pur mar pamba to moloyo imbo mar Kenya e gwenge makaluo. Ne osingo ni e botelo mar odhi chiero pur mar pamba e kaunti ma Siaya sana maneno ni uchumi mar kaunti ma Siaya oidho malo kalure ni kaunti ma Siaya en achiel kuom gwenge ma nong'ere kinde mokalo kuom pur mar pamba. Kata kamano pok waneno olemo maduong' mar pur pamba kalure kod singo mane jatend piny ochiwo e twak mare mokalo. Kopogore kod mano bende ne nitiere singo mane ochiwo e weche mag somo ni skunde duto mag primary ma pacho kae idhi tudo kod teko kata mbui mar weche mag tudruok mar neno ni jopuonjre otiyo kod lony manyasani e weche gi mag somo mai pok ochopo kare.
Kopogore kod mano bende ne nitiere singo mane ochiwo ne jorimb apiko ni omenda mar Hustler Fund ne idhi tiyogo e konyogi nyiewo apiko mar mondo gikonyrego giting' uchumi margi malo, ma bende pok kata doko ni omenda mar Hustler Fund osebedo ka nitiere kod gigo minyalo wacho ni ber, kata kamano hie ber mare hie to pok jopiny oneno. Kaluwore kod chal mar siasa bende jogo machiegni kata jogo maneno weche mag siasa kod angolo margi mopogore kod jomoko wacho ni weche mag siasa osekwe pacho kae. Piny Kenya ni kod kwe ma kata joket mwandu bende nyalo biro pacho kae. Kopogore kod mano, jopiny Kenya ni kod achiel kaluwore kod riwruok e kind ogai mar ODM machon mosenindo Raila Amolo Odinga kod piny owacho e bwo winjruok mar broad base magi wacho ni osekelo jo Kenya duto kanyakla, osekelo kwe pacho kae, kendo oseneno ni dongruok oter e gwenge duto mopogore opogore ma pacho kae. Mago gin moko kuom weche ma jatend piny igeno ni biro mulo odiochieng' ma kawuono, ka bende ok apar ka onyalo weyo ma okoloso ewi tho mar mosenindo Raila Amolo Odinga, nikech Raila Amolo Odinga ne en siro e weche ma kelo kwe pacho kae, ne en siro e neno ni piny Kenya obed kanyakla, piny Kenya obed kod telo makare, kaachiel kod piny Kenya jotelo tiyo kaluwore kod pen chik. Kata kamano thone dwe achiel mokalo ne oweyo piny Kenya e mudho, kendo keto kata winjruok margi mar broad based bende kama ng'aw, nikech en mane oketo kogi kod jatend piny William Ruto e winjruok mar ODM tiyo kanyakla kod UDA, kendo keto koke e weche 10 madito mane onego bed ni iketo mar kelo telo makare pacho kae, ber uchumi, ting'o malo weche mag demokrasia, ting'o malo rowere, kaachiel kod weche mamoko. Magi weche mwageno seche moko jatend piny William Ruto biro leronwa to chal mar Kenya, weche mag telo, weche mag siasa chal nadi e bwo telo mare, to gin rem mage ma oneno, to ere kaka singo monyalo miyo jo Kenya manyien. Bende odhi nyisowa to kikete ratil kuma max 10, oneno ni en oseyudo max marom nadi. Magi giko jatend piny William Ruto dhi laro. Mana ka naselero, mae twak modhi chiwo e od bura, e nyim jo od bura. Koro an kod achiel kuom jo od bura ma bende odhi leronwa to en kong'iyo ko turbin mare ka ja od bura e kinde ma jatend piny William Ruto dhi chiwo twak mare, onyalo miye max adi. Mheshimiwa, karibu sana. Unaweza tuambia tu kwa wale ambao pengine hawakujui, najua unajulikana, lakini kuna wale ambao maybe hawakufahamu, unaweza waelezea tu wewe ni mheshimiwa yupi, unawakilisha sehemu gani wa bunge hapa nchini? Mimi naitwa Mheshimiwa Abdul Haro, mbunge wa Mandera Kusini kutoka kule kaskazini mashariki, kaunti ya Mandera. Yes, mheshimiwa, leo ni siku ambapo mheshimiwa rais atakuwa akihutubia wa Kenya kutoka hapa majengo ya bunge kulingana na katiba. Kwa udadisi wako, unaweza sema kati ya alama 10 unaweza pea rais William Ruto alama ngapi na kwa nini? Nafikiria kati ya alama 10 inaweza kumpatia rais Ruto alama 7 kwa 10, kwa sababu tayari ametimiza miaka 3 na kazi ile ametimiza katika miaka 3 hiyo inaonesha kama hizo alama 7 zinamfaa, na katika ile siku zimebaki kama miaka 2 hii imebaki, pengine ataweza kusongeza ile alama kukaribia pale 10. Kwa hivyo kwa sasa mimi nampatia alama 7. Nini haswa ambapo unategemea rais atalizungumzia kwa undani kwenye hotuba lake ambapo atakuwa akihutubia wa Kenya kupitia majengo ya bunge? Nini haswa ambao unaona atakipea kipaumbele? Nafikiri rais atatuhutubia kama nchi, kutueleza kwamba ni wapi tumefika kwa hizi miaka 3 ambaye amekuwa rais, na ni changamoto zipi tunazo kumbana nazo kama nchi. Na mimi kama mkazi wa kaskazini mashariki kule Northeastern, ningependa rais aweze kuangazia zaidi kuhusu kwa sababu ameweza kuangazia kuhusu mambo ya kilimo, hasa kilimo cha ya chakula kama kilimo ya mashamba.
ningependa pia aangazie wale watu ambayo wanategemea kilimo ya aina ya mifugo kutoka katika sehemu kama zile ambazo tunaishi, aweze kuangazia jinsi industry hii ya mifugo inafanya na ni harakati gani serikali inazofanya kuhakikisha kwamba imeboresha maisha ya wale watu ambayo wanategemea mifugo na wanahamahama na mifugo yao kutoka sehemu moja mpaka nyingine, kwa sababu wakati kama huu hasa tunapozungumza saa hii, kiangazi ni kikali zaidi katika sehemu ile na watu wanahangaika na mifugo yao, na hiyo mifugo ndio tegemeo lao. Wanategemea hiyo kwa chakula na kwa income, kwa sababu wanauza mifugo, wanauza maziwa, wanauza nyama, wanauza ngozi ya mifugo kujipatia income, na pia wanakula ile nyama na wanakunywa ile maziwa kama chakula chao cha msingi. Kwa hivyo mifugo ni kitu ya muhimu sana katika sehemu zile, na kutokana na hotuba zilizopita, rais hakuweza kuangazia sana mambo ya mifugo. Kwa hotuba ya leo, mimi ningependa rais aweze kuangazia hali ya mifugo, na pia ningependa angazie usalama kwa ujumla, usalama wa nchi kwa ujumla. Tumekuwa na changamoto nyingi kama nchi, tumekuwa na maandamano, tumepata changamoto nyingi kutokana na zile maandamano, lakini sasa tunashukuru Mungu hali imetulia. Lakini rais aweze kuangazia ni vipi tutaweka mikakati zipi ili kuhakikisha watu wetu hawatakwenda kwa maandamano tena, na kama watakwenda kwa maandamano hatutaona maafa kama yale tuliona kutokana na maandamano zilizopita hapo mbeleni. Na mipaka zetu, sisi tunapakana na nchi ambazo wakati mwingine ziko na matatizo mengi kama Somalia, kama Ethiopia. Ni vipi wale watu ambao wanaishi katika mipaka zetu wanaweza kupewa ulinzi wa kutosha na wanaweza kupewa faida ya kutosha, na pia angazie uajiri, kwa sababu vijana, nchi hii sasa iko na idadi kubwa ya vijana ambayo hawana kazi. Ni vipi serikali inaweza kuzalisha nafasi nyingi zaidi za kazi ili vijana wetu waweze kujikimu? Asante sana Mheshimiwa Haro. Vile vile tutakuwa tukifuatilia ili tu kuona kama yale mambo ambayo umeyasema yatazungumziwa na rais kwenye hotuba yake leo hii. Kupo rekoda Mheshimiwa Haro an koda Jaud Burama Homa Bay Town ukil kamaloka upondo Kaluma. Mheshimiwa, kawuone en odiochieng' ma migosi sana e kalenda mar od bura. Inyalo lero ni Kwaramogi ang' momiyo jok mane ogoro katiba mar Kenya ne oneno en gima ber mondo oket ni jatend piny twak kod piny kowuok e od bura maduong' dichiel e higa. Pek mare amomiyo ne nyaka ket gini e pen chik. Jatend piny yiero gi jo piny to bedo jatelo mar piny. To nitie gik moko ma chik marwa maduong' moluongo gi dho Kiswahili ni katiba dwaro ni jatend piny otim. To bende nitie ngufu moko kata teko moko momiye. Moko kuomgi ni en head of state. En head of state. Iyiere gi jo piny to bedo jatend piny duto te, ok jatend jogo manie chama ne kende. Bende en symbol ma national unity. En ranyisi mar riwruok mar jo piny duto te kanyachiel. So katiba wacho ni e higa ka thinto dichiel jatend piny nyaka bi wuogi jo piny e bunge ka. Ang'o momiyo iluonge ni State of the Nation Address, kata ang'o momiyo jatend piny be wuoyo gi e bunge? En ni onge kama jo Kenya te nyalo bede kaka jo Kenya mitgi wuoyo, miti wuoyo kodgi te. Kori wuoyo gi jo bunge nikech kae ma jo piny go yiere jomoko to represent them. Ma iluongo ni the National Assembly, ma iluongo ni the Senate. Kineno wi bunge kacha ogore dhano. Matieni en assembly mag jo Kenya through representatives maggi. So Keru to biro wuoyo gi jo Kenya e bunge ka. To obiro wuoyo e bunge, ok obi wuoyo gi jo bunge. Owuoyo from the floor mar bunge, but kasieto wuoyo gi jo Kenya. Gigo ma katiba dwano wuo about gin national values and principles of governance. No anyis jowa ni kitwa kata timbe monego wabed go kaka jo Kenya ondike wang' katiba par. Dero wabed joma patriotic, jogo mohero pinygi. Kaka ineno ker Prime Minister Raila Amolo Odinga nyocha ohero Kenya cha. Ma kata obed no yombo otelo no jomoko rig to koni Kenya obed gi kwe. Nyaka wabed gi Kenya. Ni nyalo paro no lando manya inya.
Idwa no wuo about accountability, how human rights and the rule of law are being upheld. Mago moko kuom gika devolution, democracy, sharing of power, sustainable development. Mago gik midwaro ni ker biro wuoyo ka. And idwaro ni obi wuoyo gigi dichiel e higa, to kata samora mora mohero bendo nyalo biro. Ma wang' ni is very special jothurwa, nikech ma e thuolo ma ker Ruto dhi wuoyo gi jo Kenya bang' ka migosi Raila Amolo Odinga nyocha ne onindo. In ing'eyo pile ni di nyocha Raila ngima dino ngima sani di koro sedonjo ka di koro wan kode wa prepare for the State of the Nation address. And Raila is the topmost patriot. Ng'ama ohero pinye ma Kenya osebedogo ahinya. And so in a very special day, ma largely aparo ni bende seche ma ker dhi wuoyo. And again, oni gigo manyocha Raila wacho kode mamoko ne wandike broad-based government ka. Udhi chiwo report margi kaka gidhi. Because ne gin gigo matacho national values and principles of governance. Gik moko kaka jo Kenya duto te nyaka bedie sirikal. Gik mane ma wang' katiba par luongo ni inclusiveness or inclusivity. Okay, jomoko weni nitie opposition gi government sani. Jo Kenya te nyaka bed e sirikal nikech jo Kenya chulo osuru. Gik moko kaka fighting for devolution and resources kaka dhi ne jo piny. Mago nitie gik moko kaka human rights. Inyalo paro nyocha ne waseketo team mano nengo ng'i kaka inya chiw compensation. Koso ne jogo mano hinyore kane gi enjoy their human rights. Most of the right to assemble and demonstrate. Magi te ageno no dhi wuoyo ka nikech di koro osechul ji do emobukore odhi ochungo that process. And ageno no dhi kwa do mondo yie that process mar compensation mag jowa mosebedo ka hinyore ka wa enjoy the right to demonstrate and to protest for rights bendo yud gimoro. Erokamano ahinya Nyakora Mogi, mano en jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma kapok atie kwa Jaka Black mia dakika achiel alos kod jaod bura machielo. Mheshimiwa, unaweza tuambia tu leo matarajio yako ni yepi kuhusu hotuba ya rais? Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot ma kamano. Ka wadhi nyime ni jodak ma Kisumu dwaro ni mondo jatend piny e twak mare wi chal mar piny Kenya omulo kenge moketi mar bero weche mag thieth, pi, teko stima kaachiel gi nengo mar ngima ma bende giwacho ni pod ni malo. Watudre ne achiel kachiel gi lipota marwa ma e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo mondo ketwa e ler ewi geno mar jopiny. Millicent, inyalo nyisowa ni to jopiny ma Kisumu wacho nang'o ewi gima gigeno ni jatend piny biro twakie kawuono? Mana kamano kodong' nyiriri machuo kende to jatend piny Kenya William Ruto biro bago twak makende ewi kaka chal mar Kenya dhi. Wadwa ni watwak gi jopiny ma Kisumu achiel kachiel mondo ginyiswa ni to e twak mar jatend piny gin gigombo winjo ang'o gini ma jatend piny owinjo bed ni mule kinde mobiro golo twak mare e chal mar piny Kenya. Abiro tero achiel kachiel rimno ginyiswa ni pachgi chalo nade, ang'o mowinjore jatend piny lose gi sani, nikech wang'e ni sani endi bende odong' mana ndalo machuo kende to higa rumo, alafu bende en tok dwe achiel nyaka ne ogai mar odieni kama Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne ng'ielo rengo machiegni. Kawuono e seche ma ang' jatend piny Kenya William Ruto biro twak ewi chal mar piny Kenya. In kaka ja Kenya ma Kisumu kata ja Kenya kaka mwananchi igombo winjo ang'o e twagno? Chagini wa matri. Iluonga ni Vincent Ofafa, ajatimo ohala e boma ma Kisumu ka. Daher mondo ker William Ruto owuoye e wach mar thieth nikech an owuon atiyo gi SHA, mano nyaka miye nyaka miye upongozi maduong' nikech SHA osekonya, lakini nitie jomoko ma pod ywak ni SHA ok ti kuonde duto. Koro akwayo no ng'i wach mar SHA no mondo bed country wide nikech jomoko ywak ni ok yud thieth kuonde ma gidhiye. Machiegni in gombo winjo ang'o e twak mar jatend piny William Ruto? Twak mar jatend piny nyinga en Austin Ogalo. Twak mar jatend piny William Ruto osebedo ka timore higni ka higni, to e higani wagombo winjo ni gigo eko manowache twak ne mo higa mokalo ang'o go eko mosetimo kendo mopango timo bang' twak ne ma kawuono, nikech kwang'iyo kaka Nyanza region ka
ne nitiere gik moko manose promise ka team mar Siaya nodhi, team mar Kisumu nodhi, team mar Migori bende nodhi State House. Nitie gige eko manose wacho nodhi konyogo jogo eko ma ae alwora mag Nyanza. Wadwa neno ni to maisha kata ngima mar dak kata chal mar japiny manowacho nodwa duoko piny e kinde manotwak kodwa higa mokalo to bende oselokore. Nitiere lokruok mosebedo, to kapok obedo en gi mpango mane mar loko ngima mar japiny mantiere piny mwalo kucho ma en mama mboga kata jaboda boda mantiere gwegego eko. Kendo nowacho ni nengo mar chiemo biro dok piny e twakne mar higa mokalo. E twak mar higa ni wa expect ni wawinj nengo mar chiemo bende osedok piny, to kapok odok piny shida en mane? Erokamano, an gi nyinge an Kevin Otieno Jwang, an jadak ma Kisumu ka. First adwa wuoyo gima expect ni president to address the nation. Adwa wuoyo about education. You see, during Kibaki gi Uhuru ne wan gi free primary education gi free secondary education. Wadwa ni mondo free primary gi free secondary education odwoki mondo at least nyithindo mang'eny odhi school. Ing'e ka ginego free primary gi free secondary gichalo joma dwa do away gi wach somo. So wadwa ni mondo dwok free primary education gi secondary education. Mar ariyo, wach mar thieth. Kidhi most of the hospitals onge SHA ok ti, inyisi mana ni mondo ti gi cash. So mano be ok morwa. Koro mar adek adwa wuoyo about insecurity. Waneno kuonde moko ma ji dhawe weche ma conflicts mag siasa. Wadwa ni wa expect mondo magi gik ma president owuok ang' address the nation. Mar ang'wen, awuoyo about kech manitie piny sani. You see, bech gik moko ni malo. Ng'ato ok nyal manage kata keto kata breakfast e mesa. Koro kok onyal keto breakfast sapa onyalo kelo. Koro wadwa mondo garama ya maisha ni malo. President ong'iye kaka magi nyalo losi. An iluonga ni Felix Omolo. An jadak ma Kisumu kae. Adwa wuoyo employment gi infrastructure. Yudhe ma Kisumu mang'eny ok gin employed. To nyaka sani nitiere yudhe mosetieko school pod pok gibet employed. To wakwayo president marwa mondo ong'i wechegi. Ndalo moro kae ka higane osechopo diere kae, president nobiro moweyo wach kazi mtani. Ka noweyo kazi mtani, wan wang'e ni kazi mtani biro mo enroll ji ka gima ji dhi tiyo. Kazi mtani wachne nodogo ling ka gima ok nolande. Koro wakwayo Mr. President ni ati ong'e ane wachno mondo yudhe ondiki. Yudhe ng'e ni kondiki to wach insecurity moro ma ng'eny vijende jok makwele mtaa kuonde gi en vijende maonge gi tich. The moment ma kijana en employed, ok odhi yudo time mar paro dhi kwalo ng'ato. To koyieng' bet en gimoro mfuke, youth ok dhi paro ni ati odwa go yeyo. Obo para tije chagi chieng' michule. Alafu kendo wach infrastructure, standard gauge ma onolandwa ni biro Kisumu next year. Seche ma standard gauge railways no biro Kisumu, kik indik joduonge lilo, gipare youths bende. Wadwaro youths obed employed, wadwaro ni youths obed busy gi tijegi seche ma gimanyo ne family gi. Nitie yudhe moko ma bende kaka wan jok matindo wachako grow to wadwaro wabende wa make a step in life wa. Koro koko en employed, paro manyalo biro no en mana dayo ji. To mano bende nyalo gemo ne ji asare economy mar Kenya. Asante. Machiegni ini dawinjo ang'o e twak jatend piny William Ruto kinde mang'o twak saboro gi nus. Okay, an gi nyinga iluonga ni Jimmy Magero, to an achiel kuom jotend rawere kaunti ma Kisumu ka. Kawuono wadwa ni wawinja ka ker mar pinyni wuoye e weche sana an kaka ng'ama rawere e weche mag chenro magintiere go mar mondo ng'e ni joma rawere odongore. Wang'e maber ni nitie program mane ochako iluongo ni Nyota program. Wadwa ng'eyo ni Nyota program no gikete nade mondo gimi thuolo ng'ama rawera mora bedo gi chance mar yudo pesa no. To giwacho ni gidhi miyo ji chakre Sh50,000. Adwacho ni Sh50,000 no pod tin. To mae nikech king'iyo wach mag license mang'eny idwaro kata ka ng'ato dwa chako ohala matin. Koro wakwayo ni mondo ging'i kaka ginyalo golo licenses moko mondo gimi joma rawera thuolo mar timo ohala kata mar chako ohala mora gi pesa ma gibiro golo. Mar adek, wadwa ni mondo ker ong'iswa ni en ang'o ma giketo mondo ging'i ni alwora ni kare kata security mar jopiny nitiere kare. Waseneno kaka weche mag security osebedo marach to sana sani makoro wachiegni dok e yiero. Ong'iswa ni weche mage magiketo mar ng'iyo ni jopiny odak e yo makare kendo nitiere gi usalama. Wach mar SHA be nyaka ging'iswa ni ere gima gidhi timo mondo ging'e ni SHA no tiyo,
ng'ata japiny kama nitiere ng'ano modhier nyalo dhi mayud thieth manikare. Kamana ahinya kabiro iri bochoge nyingi nyisani ni gombo winja ngo kaka nyadendi twak mar jatend piny William Ruto chagini. Erokamano, nyinga Victoria Omondi, an mkazi mar Kisumu kae. Koro gima daher winjo kawuono ka ker wuoye en last year ker nomiyowa some commitments. Daher ng'eyo ni progress mar commitments gi ni nade, failures ni kanye, kaka ne wa move from NHIF to SHIF. Kwa problems shortcomings ni kanye to itima ng'oa wach shortcomings gi nikech bende implementation osebedo an issue. Koro wanyalo de fast track implementation to gima kwayo bende mondane en kaka wanyalo institutionalize youth participation nikech youth nyalo come up gi gik moko kaka dashboard matimo monitoring mag some of these services that are being offered. Kaka nyadendi elomine gombo winjango kowuok kuom jatend piny. Kaka nyadendi ma Kisumu, number one, daher neno ni wach pi en gima chando mon kabisa Kisumu kae gi areas mopogre opogre. Koro daher ni mano last time nena grey area, daher ni o address mano mondo wabed gi water security Kenya kae. Kamano. Biro iri mana matin. Mana kamano Milton mage moko kuom paro mowuok Kisumu kaendi otero kod gima gigeno winjo e twak ma ibago kod jatend piny Kenya William Ruto kang'o chopo kanyo saa 8:30 mar odiochieng'. Ka kamano to abiro wege kanyo mondo idhi nyime kod weche manyien medo tutonwa e mesawa mar ke weche. Milton, an kuomi. Erokamano ahinya Nyaboma kuom lipot majaber makamano kowuok e kaunti ma Kisumu. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto dwaro mondo mi jo Kenya ochiwre ma chulo osuru kaka yor konyo sirikal duoko piny gope ma piny Kenya ni godo kod jiwo chenro mag dongruok e pacho ka. Nowuoyo e kinde chiwo mich ne jochulo osuru e kar jot ma jatend piny e bore Nairobi, kama nosingo e ni omenda duto ma ochul kaka osuru ibiro tiyo godo e yo makare, ka bende oyango ni migepe duto mag piny owacho biro chiwo ler e wi kaka gitiyo kod omenda go. Jatend piny owacho ni kaka piny Kenya ni gin kod okenge mag dino fuok mag mibadhi e pacho ka, kendo neno ni pes jopiny oti godo e pacho ka e yo makare. Here, I extend the government's deepest gratitude. Your compliance enables us meet national obligations and secure a better future for generations ahead. Let this day remind us that nation building depends on a simple partnership: citizens who contribute and institutions that serve with it. Director mochung' weche manyien e kambi fwambo mar Royal Media Services Linus Kaikai en achiel kuom okinde 920 mochamo muma kaka okinde mag doho mamalo e pacho ka kawuono. Okindego jiw mondo mi otim kare mar neno ni gikedo kod ratich oganda moloyo te kinde ni mar were ma pacho ka ni opara manyime mar neno ni piny Kenya otimo lokruoge e sectors mopogore opogore kaka yor bedo gi telo kod dongruok makare. Nyasi makamano masidho okindego ogudu noyuorie kod ogai mar doho Martha Koome kaachiel kod okil Phillips Murgor. Right, secretaries, that passport number is correct. Don't sign. Otese mag luto ombulu ochopo e pacho ka kowuok e piny mar Ugiriki otieno mane piny orugodo kawuono. Otesego ochopo e alap ndeke ma Jomo Kenyatta korwagi kod jakom IEBC Erastus Ethekon kod commissioners mamoko manoyango ni otesego ochamo maromo $27 Koloso kod ute fwambo e alap ndeke ma Jomo Kenyatta, Commissioner Anne Deritu olero ni otese mamoko biro chopo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta odhiambo ma kawuono. Otese mag luto ombulugo ibiro chopie kuonde midhi timie yiero madundo kaka Baringo, Ugunja, Malava, Kasipul, Magarini, Mbeere, North e kind mamoko. IEBC olero ni gisetimo ikruok duto mong'ith mar neno ni yiero go timore yo makare. Containing our ballot papers for the by-elections. So far, I'm sure you've seen some of them destined for Baringo, for the senatorial seat. Some headed for Mbeere North, and others will arrive tomorrow. Another 29 pellets containing the rest of the ballot papers for the other constituencies and the wards. The materials have been printed from Greece, and that's where they are arriving from. In terms of cost, we have used about 27 million Kenya shilling
to make the printing. So we'll stand together and thank you for taking the actions you did, and we are looking forward for firmer, decisive actions that will guide the electoral process and reward the Kenyan citizen with the leaders whom they deserve, leaders who merit those positions. Yakwara mogi waka oyueyo mokwongo e chenro mar migago keke dhi mabor pod wan gi mathoth. Euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cast from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Laktar nochona ni gima neseno ok ni kama tek. Jomomiyo nabiro wachone ni tediera tegi sani. An ok apar kawuondo pari ni an bende kae abiro chwanyo niti. Sanyu mari en Rajib mara. Kite gin ng'at achiel. Ok en osebedo kowuondo wate. Rajib ok nyal dak e odni kendo. Mano e okang' mara mogik. Romo. Mondo miud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Machiegni kendo moko kuom rowere e kaunti ma Mombasa ne jowuok tung' mosuo gi piny owacho e bwo migawo mar Labour kuom rem chopo singo manochiwnegi mar yudo thuolo mag tije e pinje maoko e bwo chenro midendo ni kazi majuu. Gikoni kata bang' kawo hola e aguch omenda mag Youth Fund kendo chwalo omendago ne agents manonego tergi e pinje maoko, onge ote moramora mosemigi kata obedo ni nonego gidhi e pinje jo-Arabu e dwe mar 8 higani. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Kuom rowere Mombasa ne jowuok oko kendo seyo piny owacho kuom rem chiwo negi ler ewi chenro mane geto chiwo negi tije pinje maoko midendo ni kazi majuu. Gikoni kata bang' piny owacho puodhogi kendo singo negi dhi tiyo e pinje jo-Arabu chakre dwe mar 8 higani, agents manonego tergi e pinjego koro loko wachno kaka sigana. Since mwezi wa 5 tuja travel paka sahi. Wanatuahidi in 2 weeks mta travel, in 2 weeks mta travel. Tumefanya interviews zaidi ya 4 so far.
na offer letter zao zingine si legit. Hakuna ajira Kenya kabisa. Sasa tulikuwa na hopes tukishaenda huko wenyewe tutajifanya tu vitu zetu, tutaacha kudepend wazazi wetu. Watu wamekuwa kituzungusha huku. Mimi mwenyewe went to Nairobi May, nikaenda nikafanywa interview huko na 15k. Yetu wenzangu wakafanywa interview Gulf Mombasa na 1500. Mimi nilikuwa nimeapply kama waitress, lakini wakatulazimisha tufanye ya cleaner. Tukasema ni sawa, tutafanya, maana walisema ukifika huko utabadilisha kazi ama utabadilisha kampuni ndani ya miezi 6. Lakini opaleta ya hao Waarabu ni kama hao walikuwa na akili kutuliko. Wakaandika ukiingia miaka 2 hakuna kutoka paka umalizane nao. To kata bang' ologope e bwa gucho menda mar rowere mar chwalo wuodhi e pinje maoko, ndalo ema gineno kasudo, kamoko kuomgi koro yuaga ng'e bang' weyo orage mane gitimo. Si hawa maagent tukua jua, kama sio Alfred Mutua, sisi hawa maagent tusikinge wajua, manake wao ndo walikuja nao, tukaenda Mama Ngina tukafanya interviews, meaning that in this matter Alfred Mutua ndo anafaa tusaidie kwa sababu yeye ndo alihakikisha kama wao wamekuja na hao agents Mombasa. You are successfully given the loan. The youth fund did their parts very well. So we have no problem with them. And the agency, whenever we ask, they are not clear with their communication, whether the jobs are valid, whether the jobs are still there, and if there was a problem with their partners, the least they can do is just be honest with us. Kama mimi mwenyewe pia nilikuwa kazi, kabidi niache kazi yangu nilikuwa nafanya. Nini boss hizi kuacha hapo kwa kazi kila siku ni mtu naomba ruhusa, like nataka kwenda huku hawezi kuruhusu boss. So ikabidi nimequit kazi, niangalie tu neno moja. Nimequit kazi nikijua zaidi atanisafirisha, bado hajanisafirisha mpaka sasa hivi. Kuna kazi nimekuwa nikiitwa pia siwezi enda kazi, wamenizuia. Alafu passport zetu pia wamechukua. Hola manegi kao bende gikone osechak muore accounts mekgi, kata obedo ni pok giyudo tije manegi kao ne hola makamano. So pesa zikituma kwa bank account zinakatwa juu kwa juu. Some of us alitumiwa pesa ikakatwa 18,000, yeye hajaanza kufanya kazi. So tunashangaa kwa nini mtu unakatwa 18,000 ni mshahara nakatwa yote hivyo na hujaanza kufanya kazi. Na kwa sababu hii ni loan kutoka kwa serikali ili tusaidike vijana. Sasa badala ya kusaidika tudhalilika kwa sababu mimi nakaa nikijua nitasafiri na afunga biashara zangu nikijua nitasafiri, alafu wanatudanganya kwa nini? Yuakigi koro eni pinyo wacho no nanena wachno kaluoro margi eni chalni otugu kodgi. Mimi nashuku takuwa wanatuchezea. Maana kama ingekuwa hawakutuchezea, agencies zingine zisingepeleka watu wao, sisi bado tuko hapa Mombasa. So how comes mnakuja na agency from Nairobi na sisi ni wakazi wa Mombasa, na Mombasa ma agency ni wengi sana na wenye wako valid pia. Naomba youth wenzetu watusaidie kuraise voice, tupate haki yetu. Hizi pesa zirudishwe na waturegeshe passport zetu. Tupate kazi kwa agencies wengine, maana wao hawana kazi, wamekuwa waongo na wanadhulma. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migao mar Labour Dr. Alfred Mutua okwedo mokalo lipode malandore ni jo Kenya mosebed kikawo matiyo oko e bwo chenro mar kazi ma juu chandore kendo ok yud kata mana kar nindo kosetergi oko. Mutua ukonie kwan mar ji 500 mosekawo e bwo chenrono, 300 oseter oko ka 121 rito wuok machiegni ni. 84 oseyudo bok mag wuoth oko kendo iloso odiechieng' ma gibiro wuokie pacho ka. Bende oyango ni nitiere kweth magalagala mawuondo jo Kenya ni kawnegi jotije kendo giseyudo kambi achiel moselu kod apisa mag okwach kich. Mutua kata kamano onyiso kuyo ma en go ewi wach mar ni moko kuom jo Kenya ok opuodhi mar dhi oko nikech rembgi iyudo kod nyinyo mag yedhe mamero ji. People are recruited in the coastal area. 500 were funded by the government. Out of the funded people, 300 have already traveled. 121 are yet to travel. 84 have visas and are about to travel anytime now. So the people who have not yet traveled, who are waiting for visas, are only 121 of the 500 that were funded. It is also to note that just because you applied for a job, just because you are given an offer letter and you are funded, does not mean that you passed the medical tests. Unfortunately, we saw this at the coast. We've seen it in Ukambani, we've seen it in Nyanza, we see it in Nairobi. A lot of our young people are failing
the drug tests. Umevuta bangi, within 3 months of the test, it shows positive and you can't travel. So especially drugs, especially marijuana, bangi. You smoke bangi now, within 3 months it is still in your blood system, it will show you will not get a visa. So some of these people who are claiming they have not traveled, they were conned, they need also to go and do personal medical checkups. They have failed the drug test and many other tests that they have not traveled. Others who have not traveled, should you be patient as we are line up. Chenro mar mazingira project manochaki e kaunti ma Migori higa mokalo machiwo thuolo mag tije ne rowere e kaunti no mondo ket ler ombe more piny. Kaluwore kod apisa maduong' e migawo mar alwora e kaunti ma Migori Dalmas Odero, chenro no ne gichungo kaluwore ni rowere ne ok ti makare ka rowerego to koni ne giweyo tich ni mar ne ok chulgi. George Juma nigi ler mathoth. Dwe mar ang'wen mar higa 2014, tend kaunti ma Migori ne obiro kod chenro mar rito alwora motisi kaka mazingira project. Ka opogore kod keto ler, chenro ni ne chuogo tije ne rawere 10 e ward ka ward e kaunti ma Migori mangima. Rawere manoyudo thuolo e chenro ni ne idhi chulo omenda maromo Sh500 odiochieng' ka odiochieng'. Chenro ni mar mazingira project kata kamano, lipot yango ni ne ombe more piny mana dweche 3 bang' ka ne ochake, ka bende osebedo kod penj mathoth malo duoko. Kata bed apis maduong' e migawo ma alwora e kaunti ma Migori Dalmas Odero wacho ni chenro ni ne gichungo bang' kinde machuok nikech rawere mane omi tich ok ne tim tijno kaka owinjore. Mokuom rawere to wacho ne giwe tijni nikech chudo ne onge. Challenge mane nitiere project no ne ni iyudo ka yawa omi tije to ji ok dhi e tich. Iyudo komi kata dhano 5 mondo oywe chiro, kata dhano 10 mondo oywe chiro, to giweyo mana ng'at achiel ema yweyo chiro. Chudo ne onge. Watiyo ndalo 3 wawen wanya yudo matin moro mimiyowa, to chudo mar ndalo 3 no nokomiwa. Koro waben waweyo. Nwaneno nok wanya dhi tich, wanya dhi mbele gi tich, to pesa mimiyowa to onge. Ongo watiyo, wawacho ni seche moko kinyo dhi maber, kinyo bok wachak watiyo mar ndalo 3 mar 3 watiyo kaka nwatiyo mar 3 no eman watiyo mogik to waweyo koro waneno ka koro chudo ni onge. Roni Ochieng' men achiel kuom rawere mane yudo thuolo e chenro ni mar mazingira project wacho ni ne otiyo mana kuom ndalo 3 kende to ne oweyo tijni nikech chudo ne onge. Kaka ne gigeno ne idhi migi odiochieng' ka odiochieng'. Winjore ne en tich padei nikech dong' chiri yweyo padei. Manyis padei chiro ok ywe bang' after 1 month. Iwe pile manyiso ne sami tieko tich ne muwinjo miye pesa. Rawere wacho ni chenro ni mar mazingira project ne ber. Kata kamano, ok ne okete tim kaka owinjore mondo koro chuog tije ne rawere kaachiel kod keto ler e chirni kaachiel kod bombe e kaunti ma Migori. Sirikal koketa chenro maber ma vijende gi bendo wuogo maber, tibiro yudo ka tich tire maber nikech kijende ng'eny oko ka sana maonge kod tije. Kaka jinsi gima waneno, jinsi eno dwaro gima oneno gi wang'e. Ok odwa gimoro ne ibro miye. Wadwa gimo jinsi kaka an. Anero gimoro atime tatimo tich maler timiya pesa gi kanyo. Generally, project no nokonyo Migori kaendi nikech ibiro yudo kaka chiro kaka Rongo. Kane dhi Rongo kacha, yudo ka by saa 12 okinyi, yudo ka ojende wagi oseyweyo chiro no maler. Oganda wacho ni bedo ni chenro ni ne ochung' osemi wechego mag ler. Ok osebedo makare e bombe mopogore opogore e kaunti ma Migori. Weche mag alwora onego gi jiw motegno kabisa nikech alwora kae kama ngima dhano bende nitie. Gimanye kaka ginyalo keto weche mag alwora gi obed maber, kata ka gin jomindiko marito alwora. Jogi migi kuonde ma gitiyo obed maber. Mar ariyo, chudo margi bende sirikal onego tem oketi obed maber. Tend kaunti ma Migori wacho ne gijiwo okenge mopogore opogore mar keto ler e bombe duto. County government temo odiochieng' kodiochieng' kata kawuono wagolo takataka e chirni wagi kata alwora mwadake ni wabede jogo ma bende deo wang'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala ma Jua Kali e boma ma Kisumo kotelnegi kod jakom margi Hussein Jack koro wacho ni gichano machwalo ywak e doho mar apil ewi ng'eto mar doho mar lowo ewi lowo
magisebedo kagitiye. Mairien bagdo mamalo ng'ado nilo maromo eka 8.4 magisebedo kagitiye chakriga ma 86 en mar kambi reru. Gikwayo ni mondo mi piny owacho kod ten kaunti ma Kisumo oneni kama idhi tergi e dhiromo ji kata jojua kali maromo 38 duto nikech mane ohala mathoth gi okete geno mar yuto margi. Wadhi timo appeal kuom kes manitie kendo wadwa involve the political wing kochakore county government nyaka national government kaka judgment be nowuok ni en thuolo makende ne county government mar Kisumu kaachiel gi national government mondo oiknwa kuonde ma wadhiye e yo monyalo tiye maonge chochni moro amora kaluwore gi population ma wan go. Omiwa bedo kanyo higni 5 ka county government gi national government omiyo kuma wadhiye kendo ma wayiego ni mondo mi wadhiye eka wawuok kanyo. Maka ok gitimo mano to wadonjonegi. Tarik 11 dwe mar 11 mane jajo wacho ni nitie government kane miyo jua kali land nitie kalatese moko mane ogoloso maber emomiyo koro nowacho ni lobno oneno ni en mar Kenya Railways. To Kenya to jua kali noluwo processes duto emomiyo koro wadhi appeal mondo wadhi wawache ni wang'is court of appeal ni decision mancho tim kane ne ok otime maber. Jatend migao mar kit chwech Anna Cheptumo koro dwaro mondo mi piny owacho tim lokruok mar mondo mi jogo moyud gi keth mar bambo nyithindo mondo mi kum ma twech mochwere ma biro e kinde ma piny ngima dhialo odiechieng' ma nyithindo. Cheptumo loso e kinde chenro mar Yawayanga doho mawinjo buche nyithindo e boma ma Kilifi kowacho ni thoth nyithindo isando kendo irocho ratichgi kod jogo mani machiegni kodgi. Omedo ni achiel kuom gigo mathiro ng'eto e buche nyithindo en bedo ni onge lwasi makare machiwo thuolo ma chiwo neno e doho kako winjore. Kuom mano Cheptumo jiwo piny owacho kod jokanyo mopogore opogore mondo riw lwedo mar siro chenro mar konyo dongruok nyithindo. We want these children to live in a safe home where in the evening when they come after school, they feel confident to come home. Not to come home and meet an uncle who is a perpetrator, who is being kept by the father and the mother, thinking he's a relative. Kumbe ni kamukora hapo, iwoni saa ile wazazi wameenda kazi, ananyemelea watoto. Huyo ni mtu tunasema ashindwe, Justice Mugure Tande, funga yeye, and we may even need to amend the laws to ensure that they stay in court, they stay in cells for the rest of their lives. These empty rooms that were once court cells were transformed into a sanctuary, a warm and colorful environment where a child can hold a toy, sit comfortably and speak their truth with courage. This courtroom is a testament to what is possible when government, civil society and community works together with one shared purpose, which is to protect the future of our children and to restore hope and dignity. Kwa watoto wote wa Kilifi, this place is for you. May you always remember as you walk in here that your story is honored, that healing is for you, and that hope can be restored. We have all the three arms of government ziko hapa. Sote pamoja tushikane, multi-sectorial approach, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wamelindwa, hawa watoto wamependwa na maelekezo. Riwruok mar jo bodaboda e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ogolo siem ne jogo madonjo e sektano ma ok ondikore e stages mopogore opogore ka giwacho ni joma kamago emosebedo ka nyayo maundu e sektano. Giko ni timbe mag njore kod kuo mag apiko mosebedo kokwako sekta mar bodaboda ithoro kel gi jonjore mabuto e tij riembo apiko kaeto bang'e timo maundu. Jakom riwruok mar jo bodaboda e kar chung' od bura ma Homa Bay Town Richard Opio gi jagoro mare Collins Okoth owacho ni ok ginyal yie mondo sektano ma bende ondiko rowere mathoth nyinge omed kethore. Giloso e boma ma Homa Bay e kinde nyasi mar chamo muma mag jotend bodaboda manche noyiero. Wadhi e siasa ka ne ginyalo take advantage nikech ne gineno ka gima saa mowuoyo ni pod ng'ama ne bedo jatelo onge. Tadwa na confirm today ni wariwore gi sirikal mondo wang'i kaka insecurity manyalo bedo mosebedo kobedo wariwre go mondo watieke
kaluwore gi nyithindo mobiro moko timo registration manan members. This time wabiro kawo negi action kendo wabiro make sure ni wang'e ni ng'ato ka ng'ato e group ma entie o register mondo ka intie kanyo to wang'e ni ng'a mondo insecurities mabiro obed ka wang'eyo ni mae ng'a gi ng'a manyalo biro tiyo mondo wabed gi atmosphere maber e Homa Bay town. Dwaro ni mondo gik mane wasetimo mane waseketo mise mondo watim gi kwa dhi mbele. Achiel kuom gi ni wase set up a security wing mar this sub county. Security wing wase set up no wadwa ni mondo wa register security firm mondo kik watima gik moko e yo ma ok oyangore gi sirikal. Security firm kwa register to bro konyo yudo tije kendo bro miyo jowa bedo disciplined ka gitimo management kata manning security mar sector. Mine wantie matindo masa moro moko inyalo duok school lakini chances ok giyudi e sector mar boda boda ka nikech samoro ng'iyo mana ng'ama riembo boda boda to ok consider ng'at mantie sector mar boda boda mar kaka mama. Kora wuok mondo advocate for our women mondo giyude gimoro gimbe giluongre e sector mar boda boda ka ni gimbe gin dhano. Jotelo mag din kaachiel gi jokanyo mamoko mawuok e kaunti ma Garissa ni kod buok e wi medruok mar tiyo kod yedhe mamero ji e kind rowere mag gwengego e kinde rusa maduong' madhi nyime. E romo manobagi mar lalruok e wi weche marocho kwe alworano, oyangore ni jonyuol ok chiw puonj makare ne nyithindgi ka bende obila osedok chien e weche mag nyayo kwe, mano moting'o nyaka mako achije mauso kendo tiyo gi yedhe mamero ji. Gijiwo oganda mondo obed machiegni gi nyithindo mar neno ni ok gidonjore e tiyo kod yedhe makelo mer magikone to nyayo timbe maundu. Tuongelesha shida, sisi ni wananchi na tunajua shida ya hii Garissa na tunajua pia suluhu. Kina mama tumeongea hii watoto ni ya wazazi na wazazi wametoka Garissa. Kila mzazi akanye mtoto yake akuwe na mtoto ambaye ako na adabu. So jamii inatokana na family. Family ikiwa mzuri, kila family ikiwa mzuri, jamii pia itakuwa mzuri. Tumeongea kwa wingi sana. Tungependa tusaidiwe na serikali namna kukomesha hii dawa ambaye imeathiri watoto wetu, future yao imeharibika na wameshinda kufanya kazi. Tungependa tusaidiwe na sisi pia tuweze kushikamana na serikali yetu ili tuweze kupunguza mambo haya ya dawa ya kulevya. Wazazi pia wajue watoto yao wanaletea pesa, wametoa wapi hiyo pesa? Watoto yao wanaenda wapi? Watoto yao wanachelewa wapi? Sio ati mtoto yao amekuja ameletea pesa, mama umetoa wapi pesa? Umeniletea vipi? Ukatoa wapi? Na mimi pia nijue mtoto wangu amefanya kazi wapi, ameniletea pesa. Nisikule kila pesa mtoto ameniletea. Kaunti ma Bungoma wuok oko mar kedo gi tuo mar kachocho kuom neno ni nitiere chope moromo e thoth kuonde dak. Jochiw thieth Moses Sitati mane loso e kar chung'ud bura ma Bungoma South nyoro nowacho ni chope kelo ber mathoth moting'o geng'o tuoche mopogore opogore e kaunti ma Bungoma Wards 17 oseyangi e midhiero mar kachocho ka jodak makanyo ijiwo mondo okaw okenge madwarore e neno ni gikedo kod tuono. Kama itakuwa mimi they are promoting health. They are talking good. I want to thank the Youth Wash Parliament of Bungoma for being so vocal on X, that is Twitter, and other social media platforms about water, sanitation, hygiene. Bilharzia tuko na bilharzia mbili. Ya kwanza ni bilharzia ya mkojo. Ya pili ni bilharzia ya kinyesi. Okay? Na area hii, West Sangalo, iko na bilharzia. Piny mangima oingo odiechieng' mar cho ka koro ijiwo oganda mondo kuny chope makare kaka yor rito alwora kendo geng'o tuoche. Oyangore ni nyaka ne chenro mag chiwo choche manyasani mong'ere kaka container based toilets chakre e kaunti ma Kisumu, tuoche kaka nyaldiema kod typhoid mikelo kod lil mar alwora osedok piny e kauntino. Jodak ma Obunga e boma ma Kisumu onyiso mor bang' yudo chope manyien manyasani mabiro konyogi e duoko piny chido mar alwora.
Wan kaka Kisumu City kawuono wachake gokinyi wase donate toilet achiel Sunny's toilet and Eco toilet Obunga. Bang' mano ne wadhi Nyalenda kama wantie gi kama wathiedhe minyaga. Kanyo be waneno ka nitie research project ma is championed by Opero ma ng'iyo ni to weche mag sanitation gi ere kaka wanyalo tiyo gi technology mondo wa increase efficiency. Koro watiyo gi oganda, watiyo gi community mondo weche mag sanitation wadhi go mbele maber. Oberna nikech en chomo ok mi kamoro dum, bende ok omi kamoro kethre, bende onge gi weche mang'eny mag lwang'ni. Abiro tiyo kode kaka chudo, joma biro konyore iye biro bedo ka chulo gimoro matin, mano e ohala mabiro bedo ka yude iye kanyo. To akwayo jokanyanam ni e chuo machal kama watemuru matek mondo mi wabed godo kuonde duto te. Erokamano nyakwara Mwogi waka oyweyo machielo bang' thuolo machuok waduogo, kik idhi mabor. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 83 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Tim mar were ma pacho ka ma jotugo mani Bwigni 17 Junior Stars nigi ting' mapek mokalo bang' dhi amodhi gi Somalia e tugi mar Sekafa mar laro thuolo madhi e tuke mag Afrika. Kata kobedo ni gin ema ne gikuongo loyo e tugono half mokwongo, jobak mag Kenya noyulo e tich momiyo Somali thuolo mar lo gol manoketo gi amodhi. Kocha mar timno William Muluya okwayo ng'uono kowacho ni oyie kawo ting' mar duoko makamano, kowacho ni en gima nokawo mar puonjo rowere mapok nobedo gi lony e rang'iny makamano. Kenya koro nyaka lo tuke 3 mabiro mondo mi gibed gi thuolo mar yudo thuolo mar dhi AFCON. Initiative actually for the boys, and I know it's not really an easy pool, like we can say, because we still have Rwanda, South Sudan and Ethiopia to face. So we have actually to go back and try to see what we can basically amend from the game and plan for the next games.
Piem mag riembo digni e kind pinje mag Afrika chakore ayanga kawuono e kaunti ma Kwale. Joriemb digni 320 mawuok e pinje 30 dhi donjo e piem ma kamano. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya nyoyawo ayanga piem ma kamano ka mine kod chwo dhi piem e rang'iny mopogore opogore kaka mag rowere kod mago mag jok manigi lony. Kenya bedo weg tukego kuom thuolo mar 2 nimar higa mokalo nobag tukego Nandi, Uasin kod Elgeyo Marakwet. Will be holding. Right now we've come to the coastal area of Kenya. That's where I'm. Welcome you home if you're from the international community, and that we'll be getting this show on the road. Eritrea. We support the efforts of this ministry in growing, nurturing, and developing sports talent in the country in all disciplines. I congratulate the Kenya Cycling Federation headed by my brother Kelvin, and I told him I'll be one of the participants. We are making major transformations in the federations, major transformations in inspiring talents across Kenya. And those who thought cycling was a small matter, the next 4 days will be evident that cycling is not just the bicycle. Erokamano nyakwara Mogi, mago e weche mane waikonu mag migago kawuono. Mak mana ni bang' thuolo machuok waduogo gi twak makende motudore gi wach mabende jatend piny William Ruto dhi wacho kawuono e od bura. En twak motwak gi jo Kenya, ok otwak gi jo od bura, mak mana notwak e od bura mamalo. Oriti masani aduogo bang' thuolo machuok. Nyinga Milton Ochieng' Awuoro. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local drama.